kaunti ma Migori pod medore kata bed ni piny owacho oseketo kenge mathoth mag geng'o landruok mar tuono. Higa mokalo mar 2023 ji maromo 1,952 noyudi kod tuono. Kuom kwanno ji maromo 19 noyudi kod kit kahera ma yath achiel kende ok nyal thiedho. Jafwambo marwa George Juma ntiere kod ler koa e kaunti ma Migori. Tuo mar ka en achiel kuom tuochego ma bende koro pod medo kelo midhiero mathoth ma oting'o thoge e piny Kenya. Lipot yango ni higa ka higa piny Kenya yudo mok tin ne ji 90,000 kod tuoni mar kahera ka piny Kenya en achiel kuom pinje 30 e piny mangima magolo atamlo 80 mag tuoche mag kahera e piny mangima. Kwan jogo mane yudi kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori e higa mar 2023 ne odhi malo. Lipot yango ne ji maromo 1,952 ne oyudi kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori e higa mar 2023 ka ipimo kod higano mar 2021 mane kwan ji mari kod tuoni mar kahera ne romo 1,827. E kind dwe achiel kod dwe mar abich mar higani, kwan ji maromo 825 oseyudi kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori. Magi jogo masani bende osekete thieth te kendo gidhi mbele gi thieth kendo wawacho ni gimiluongo ni cure rate margi ni malo, girespond maber gi thieth kendo gitimo matiyegi kama kawaida. To maduong' ni onego wang'e ni ka ng'ato nigi tuo mar kahera to nyalo miye ng'ama chielo. Koro wan kaka jopiny onego wane ni to ere kaka wanyalo geng'o tuo mondo kik wasambasa dhi ne jomoko. Lek maduong' en mar duoko piny tuono mar kahera e kaunti ni ma Migori kaachiel kod Kenya mangima. Ka penjo maduong' en yang'o miyo pod tuoni koro pod medore, to bende piny owacho kod oganda oseketo kenge moromo mar kedo kod tuoni. E nondo marwa ne wayango ni rem mar piny owacho en ni masinde ma itiyo godo e pimo tuono mar kahera kaka mano mar GeneXpert otiyo makare en achiel kuom gigo mosethiro okang' mar kedo kod tuoni mar kahera e kaunti ma Migori. Achiel kuom ng'ikruok mwasebedo go ni gik mwatiyo godo kwatimo testing nitie machine miluongo ni GeneXpert. Achiel kuom gik mitiyo go GeneXpert machine en iluongo ni cartilage. The cartilages giwanwango from the national. So wabedo gi very erratic supply of the cartilages, and this miyo our prevention strategies bedo gi ng'ikruok matin. 40% of our dispensaries onge gi functional labs. Director migano mathithi kaunti ma Migori Tom Odong wach ni pimo tuono mar kahera e kor gwenge yande kosebedo mayot, kata kamano gisido masin makoro dhi konyogi e pimo tuoni. Kech good partnership ma wan go gi partners mopogore opogore, nyocha wanwang'o digital x-ray machine. Machine en machine ma pesa ne ng'eny, en $1 million. Wabiro tiyo gi wadhi kuonde ka kuonde mondo wachop ne jopiny kendo wapuonjre gi jopiny mondo wakaw samples gi mondo wapimi. Kaw samples kuom nyithindo mathindo dhi bedo mayot. Migawo mathieth e kaunti ma Migori jiwo oganda mondo ber kadhi e pim mar ng'eyo chalgi ka otende kod tuoni mar kahera kinde ka kinde kaka yo mar geng'o landruok mar tuoni ma igamo ka okalo kuom muya miyweyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.